weche mag somo ka bende osebedo kanyuolo paro mopogore ahinya to somo mar junior sekondar Lydia. En paro mopogore anyisi kacha kwa chako bati anyiso joneno magwa ni nitiere joma dwaro no kaw junior sekondar oduoke primary oduoke sekondar moko be dwaro ni oweya kuma intiere no koro paro pod opogore nyaka jotelo pod medo golo paro mopogore. Ramogi kaka winjo Lydia wache no kaka en ka ni paro mopogore nyuolore. Riwruok mar jopuonje mag sekondar kod kuonde tiegruok madiere miluongo ni KUPPET koro dwaro ni mondo somo mar junior sekondar odare sikunde mag primary kendo tere sikunde mag sekondar. KUPPET koro chiwo thuolo mandala 14 ne piny owacho mondo luong romo mapiyo gi jokanyo mag somo mondo duoka junior secondary schools e sikunde mag sekondar. Sekondar miwa ler mar wachni. Chotni pod medore lai mar somo mar JSS dwe achiel nyaka ne jopuonjre donje sikunde. Riwruok mar jopuonj KUPPET dwaro mondo JSS odar kowuok e sikunde mag primary kendo ter e sekondar. KUPPET wacho ni sikunde mag sekondar ni kod ber mathoth kama oting'o jopuonj molony, laboratories, jotich mamoko e kin mwandu mamoko mag somo. Ket gi gidoge e secondary school. Kich kuno nitie laboratory, kuno nitie jopuonj. Kata kimedo timedo matin. Klase mana delet mago osegero ne gin 10,000. Klase go ponitie. To kendo sikunde ma wantiere mag sub county nyalo keto nyithindwa gi mondo some day school. Kata sikunde mag boarding onego yawa day school wing to mondo nyithindwa mondo dhi osom. KUPPET omedo ni weyo jopuonjre go e primary pod biro mana medo chocho chenro no kaluwore ni kata mana jopuonj primary onge lony mar puonjo jo JSS, laboratory gi jotich mamoko bende gionge godo. Sikunde mag primary ne ok oikore mar somo mar junior secondary ni mondo bede iye kanyo nikech jopuonj ok oromo. Jopuonj mano ndik kanyo en japuonj achiel ok nyal puonjo subject 14. Dwaro ni sikul ka sikul mar junior secondary nitiere kaya ne primary kanyo onego beni gibedo gi jopuonj 7 mapuonjo junior secondary nikech nitiere gimiluongo ni 14 learning areas. KUPPET oseaput manochuogi mondo non lai mar CBC kagiwacho ni apudno onge lony moramora e weche somo kendo koro gidwaro mondo owite oko. Bende gigolo paro moko kuom ng'ikruok ma apudno noyango. Ile task force ambayo iliundwa na rais na tayari nimesikia walipoleta ripoti yao ya kwanza hata rais mwenyewe alikataa. Tunawaambieni kama KUPPET vunja hiyo task force mara moja, ita kongamano la washikadau, leta KEPSHA, leta KESHA, leta Teacher Service Commission, leta Ministry of Education, leta hata Parliamentary Education Committee, leta KICD wenye curriculum, leta walimu na leta wazazi. Tutapata suluhisho. Oken gimose dhikare negitiyo mana gi paro mar miluongo no opinion poll kane giwacho ni ji mang'eny ne wacho ni nyithindo ne tindo kendo ne somo garamba ne ni malo koro mondo teri e junior primary oteri mare e primary school. To mano ok nyalre nikech somo wabro rocho somo mar nyithindo. Nenore ni achiedh nade pod biro medo kwako JSS kaluwore ni kata ka piny owacho yie tero JSS e sekondar pod biro kawo gi thuolo malach e rwako jopuonjre go e skunde mondo somo chakre. Sekondar, Ramogi TV.